Moko kuom rawere e duond bura mar ODM koro golo duondgi e wi liet mar siasa madhi nyime pacho ka mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaluwore kod tiyo marach kod mbi mar apise kotelegi kod Victor Marende ma en jawach e lo gavana ma Siaya kod Fred Makajos. Jotelogo nowacho ni jalup jatend piny chal ma siasa osebago moloyo to kaluwore kod wach mar ni kaka jogo mawuok masawa mar Kenya gin kod ratiro mar bedo e sirikal ni mar gin jokanyo kokalo kuom shares mag jotelogo nyo loso e chenro mar pidho yien e bungu ma Kodera Forest e kaunti ma Homa Bay, chenro ma nyocha obagi gi riwruok mar Seth Ogelo Foundation komakore gi riwruoge mamoko. We are the community who we've lost many people in most protests, demonstrations, when we are fighting for change in this country. And it is our turn to be in the government and other successive governments. We are not going to be in opposition for facts and to put things straight that even in the Kenyan constitution there is nothing like opposition. What we have is the majority and minority. And we belong to the majority side. And we are trying to tell Rigathi Gachagua that Kenya is not a shareholding. Kenya is not a shareholding company. Kenya is a free company for all. It's a country that was handed over to every one of us. It should work for all of us. So wewe ni marwa, nikichwana mo kodwarwa iye kanyo. Oto ganda wani mewabet na di mo kodwarwa. Isa ni samuke atorote manyowa kiloso to kodwarwa.